romane gi wabro timo. To suba kopogore kata mana gi hinyruok gi thoe manoneno bende nitiere ratiro nikech omenda ka wanise miyo ng'ato to ratiche ka ne ok wano yudo to chal ka gige kayiem nono. Lakini bang' ka koro use recommend ni omenda mimiyo gi medo omenda mar wadigi kamano to ratiro mar jogo ma bende noyudo hinyruok, ratiro mag jogo ma bende nolalo wedegi e tho mopogore opogore, to polis kata obila ma bende seyo kod okang' makamagi gin to pok waneno kata mana ka utiergi kata mana nyim doho mar ng'ado negi buche makamagi. Nitiere cases madhi mbele, inyalo paro kaka kuom ranyisi kes mar Rex Masai. Nitiere inquest madhi mbele ma doho temo neno ni to nikech ne onge ler malong'o kaka ne oyudo tho, kaka tho ne nobiro. Ne ng'anyo, kendo wang'e ni chieng' mane owito ngimaneno noyudo tiyo but Hurlingham kato kolor to ochalo ng'ama dhi riwore gi jok mane nie ng'anyo. Koro nikech ing'eni sama ji ng'anyo ma ji owinjo karisa somuoch, ji ringo madhi kuonde mopogore opogore. Koro duogo oyude ka en ng'ama ngimane osekalo, but kwa luo inquest madhi mbele ineno ka nitiere jok matemo pando ni en ng'ama neg ng'ani. Koro en gima chiegni rumo, but nitiere kaka ushahidi mosegol, joneno mang'eny oseneno ni nitiere ng'at miparo michichgo ni notimo timni. Koro cases go Putin ok dhi chungo cases go, kata ka wabiro winjo dho jok manohinyore, mane ok owito ngima but nohinyore. Nitie jok mong'e kata obila mane ohinyo okelo ne hinyruok. Koro magi mwadhi wacho ni ka ng'ato nitiere adier ma ong'e ng'ato kata ng'ama ne okelo ne hinyruok, emomiyo wan gi jogo ma oor gi jo polis, wan gi jogo moor gi jo IPOA, wan gi jogo mo Kenya National Commission. Ripode gi te wadhi bedo go mondo wachi ni nitiere jok ma ichichgo. Koro wadhi penjo ni jok michichgo gi, nikech joko polis be nigi ng'atgi ka, ang'o momiyo pok otergi e mbele doho mondo somnegi makosa ka nitie ushahidi. Nitiere kuonde moko ma samoro polis dwaro geng'o wadgi, ong'e wadgi mane michichgo to gitemo tugo gi ushahidi mane nitiere. Koro mago be nyiswa ni wanyalo recommend ni mondo uchunguzi tim zaidi, mondo ter, nikech ka wan gi witness, ing'eni ka ng'ama nohinyore nitiere to en achiel kuom joneno, nikech en wuone manohinyore, samoro noneno ng'ani wang' gi wang', samoro nitiere osiepne moro mane nigo, and so on and so forth. Koro mago duto e gik mwadhi timo e ndalo 120. To benina kama ndalo 120 nyalo bedo matin nikech ka sani